ni omakore e doho kanyo ang'e ni Fred ka ang' waduogo e FM kocha ibiro go wiye. Dobed ni omakore gi doho emomiyo en gi chir mar wuoyo e wach mar dohono. Kata kamano ng'ato ooro message kawacho ni mar ang'o momiyo Rigiji wacho ni en lweny mag jo Murima to ma en msalape kende en owuon. Penjna Roslyn Obala ni nyocha gindiko gimoro e gazet last week on Friday ma wacho nitiere gimoro mane president nogocho ne Rigiji dakika achiel kende to nitie gima ne giwacho ma jatend piny Kenya ne wacho ni onge kod reverse gear. Fred, jopiny oloso. Ng'ato wacho ni Rigiji osebedo kawacho ni ma en lwenj jo Mlima Jo-Mlima. gi oganda mamoko. Osiepna ma Otieno Nyateko kod Ageng'o kani Buruburu bende wacho ni Rigiji ochak achaka pango gigege. Nowacho ni oromo pick up. Oromo Nowacho pick up. noromo pick up kende. Yes. Paro ma Wilberforce Jakanyamkago North Kanyamkago bende riwre. Aparo ni Victor gima Rigathi Gachagua temo timo mana kaka nowacho ni obiro duwo pi. Nyaka otem duwo pi. Otemo nyiso jo Mount Kenya ni yawa. Jogi goya tu uling' aling'a. Yawa jothurwa. Jogi goya tu uling' aling'a. Koro e siasa to gini omiye oyudo Mount Kenya. Oseriwgi. Kendo ose incite gi mabor. Osethuo wajumbe gi jopiny. Kendo gibiro yudo ka ground tek. Nikech kiweyo kata gima waneno e TV, kiwinjo kata ka oganda ma Mount Kenya kaka giwuoyo, thothgi ni gino litnegi. To ne wawacho chien kae Nyarawila nyalo paro. Kwa wawacho ni oganda jo Mount Kenya gi kochomo kama interest gi is touched, to gibiro riwre ma gibed gimoro adi. Achiel. Atia Mrima. Yes. Tinyalo paro jumbe 3 mokalo nwawacho ka ni jo Mount gi gravitate, gi recede ka gichomo chuny got towards the peak of the mountain. Giyware. Koro ineno ka sani giluongore. Kaka ineno gimedo luongore e kaka gimedo keto picha mar William Ruto onere kaka ng'ama rach. To William Ruto bende ong'eyo ma. Mae political price mane owacho ni William Ruto oseikore mar chulo. Koro kiparo gima ne otieko jakom 2013 e kinde William Ruto ne en wach mag bunge mamau. To William Ruto ma e bunge mamau Rigathi Gachagua ni to oseng'ado osegoyo kwan mar political cost modhi chulo moseng'eyo ni Murima to osedhi. Mano emomiyo nyoro ne ok odhi Embu kacha nikech nong'e ni gidhi rakore gi to ground rach. Koro gima Rigathi Gachagua nyalo timo Ng'acha be sani japap. Yes. Ng'acha be japap to pawno bo oseduwo mok yot. Oseduwo pap. Koro mae gima oikore ne. En mani koro we awe mana abiro wacho kwa duogo.